E weche matimore e alwora mag counties wa makaluo e kaunti ma Kisumu, wakeini mohewo 100 matimo ohelni matindo ma midhusi mar korona nochocho chenrogi mag timo ohala kawuono oyudo mich kaka mag mogo mar ngano kilo 10, litas 3 mar mor tedo kuom ng'ato ka ng'ato kowuok kuom Dr. Joshua Oron manyalo konyogi e ting'o malo ohelni mekgi. Kane oloso kod wakeini mawuok e kar chung' od bura ma Kisumu Central, Dr. Oron ma olap dhoge ndong' ne kom mar jaod bura ma Kisumu Central e yiero mar higa mar 2022 osingo mar siro wakeini e yor timo ohala. Bende omedo ni juma manyien gibiro tero chenro makamago e gwenge ma Migosi, Kondele, Manyata, Kaloleni, Shauri Moyo kod Nyalenda B duto mayudore e kar chung' od bura ma Kisumu Central e kaunti ma Kisumu. Achiel kuom wakeini moyudo mich makamago oduoko erokamano ne Dr. Oron kowacho ni mich makamago biro konyo ahinya e ting'o malo ohala noero mabende otimo. Odhi gi jo ohala madongo marach, to moloyo odhi gi jo ohala matindo marach. Kwawuotho ei town Kisumu Central ka, to wayudo ni thoth minewa, mine ma wan go, oholo ngano packet achiel gokinyi ni eka ouso eka oduoko pesa godhiambo. Packet achiel ma ok nyal kata golo pesa moro moromo manyalo konye dak. Omiyo program mwachako ni wachake mondo okony jo ohand aswekra. Kawuono wachako mana gi jogo maloko chapat, mandas to gi samosas. Wabire johelni mamoko matindo kaka jo ohanda maloko chips e dho ndara kata e dhoudi. Wadonje jo ohala matindo maloko maka. Wabire jo ohala maloko gik moko matindo tindo e rak kaka e kibanda kaka nyanya, kitungu, alot skuma gi gik makamago. Tiende ni gima wadwaro ni wa achieve ni jogo ma ok nyal ohandgi mondo odhi nyime maber, koro wadwa ni wating' ohandgi malo mondo giyud konyruok maber. Gima daktari otimo, wan kaka mine mag ohala, ohala en gima ber. Kendo ang'eyo ni kaka odiochieng' ma kawuono, gima daktari otimo ni ang'e ni ohanda biro dhi mbele. Korona ni nyocha omiyo wadok chien. Iyudo ka kaka an anyalo wacho ni nanyalo tedo kata bandli achiel. Sani iyudo ka dok piny because of kaka nyocha koro piny chalo ni. But ang'e ni gima tin mayudo ni, nikech ohala be ok dwar gi ni ichak gi gimoro ma maduong'. Ichako mana gi matin tidhi kamano kamano. Kony manwang'o ni nyalo dhi konya maber nikech nyocha aloko ohala. Chien ka natomo ga auchiel nanyiewo cash, sani adhi e duka aholo mondi kaseuso, koro eka adhi chulo jaduka. Samoro be adhi ok ause, mi aywaruok kod jaduka. Koro an akwa mano Ron, otimonwa maber sana, dhi konya e oda gi nyithindo. Nikech de bed ni en dichuo emomi, dobaro kodwa kama chielo, to an ang'ama miyo. Ang'eyo maber gimomiyo an.